Ka wadhi nyime en ni kaluwore kod ng'anyo mosebedo pacho ka mar kwedo paro mar chik mar omenda, rowere nowuok oko kendo obila norakore kodgi gino manokelo thoe, hinyruok mar lisasi kaachiel kod meko mar jong'anyo. Tok rakruok mapek mar obila notimo ne jong'anyo tich ariyo jumani, jatend piny William Ruto nogo bade piny kendo wito oko parono mar chik. Kata kamano, riwruok makelo ne ratich oganda Kenya Human Rights Commission kod Police Reforms Working Group Kenya dwaro mondo mi jatend piny okaw ondamo kaluwore gi ngima manolal e lwet obila. Jokanye riwruoge makedo ne ratich oganda Kenya Human Rights Commission kod Police Reforms Working Group Kenya seyo jatend piny kuom chiwo kwan matin mag joma nowito ngimagi e ng'anyo e twak mare manotimo tich adek jumani. Kata kamano, riwruogegi wacho ni kachopo odhiambo ma tich ariyo, ji 23 nosewito ngimagi e lwet obila. Kamano bende, jatend piny nowacho ni ji maromo 214 noyudo hinyruok e kinde ng'anyogo ka kwan riwruogegi to wacho ni ochopo ji 300. I want to thank the members of parliament seated behind me and those who voted yes for identifying the priority areas of our nation. Gimedo ni jatend piny ne ok ochiwo kwan joma ne omaki e kinde ng'anyo kolieko ni joma ne omaki duto nowe thuolo. Riwruok mar Independent Medical Legal Unit e nonro margi wacho ni ji 98 ne omaki e tok chik. Kuom kwan ni, ji 56 ne ogol gi rambun kod riwruok mar Kenya Human Rights Commission, riwruogo kinde LSK kod Defenders Coalition, ka modong' to obila ne odogo we thuolo gin owuon. E ng'anyo ma juma mokalo, obila nomako ji 385 ma duto nowe thuolo ma ok ochwalgi e doho. Kopogore kod meko, giwacho ni e kind tarik 21 nyaka tarik 25 dweni, apisa mag arita nondhiyo kendo lal gi ji 22. Giseyo jatend piny kuom koso loso e wach makamae e kinde twak mare, ka luoro nitiere ni kwan ni nyalo bedo mamalo moloyo. Kaluwore kod jatend LSK Faith Odhiambo, tarik 26 kod 27 dweni, Nyamweya Oginga kod Regis Wanjala ne ondhi kitudogi kod ng'anyo mar kwedo paro mar chik mar omenda. Kata bed ni jatend piny noloko pache e keto koke e paro mar chik mar omenda ma higani, giwacho ni goyo ne jood bura manopuodho chikno erokamano nyiso ni wito chikno oko onge chunye. About 214 Kenyans were involved in various skirmishes, and many of them went to hospital. 95 of them were treated and released. Some of them, I think one is still in ICU, and others, I think 14, the minister is here. Kuom magi, riwruogegi ogolo weche mopogore ma gidwaro mondo jatend piny otim. Jatend piny mondo okaw ting' mar weche maricho motimore e bwo tende. One ni obila moneko kendo hinyo jopiny okawnegi ondamo mar chik. Ogai mar obila Japhet Koome, jatend okwach kich Mohamed Amin, komanda mar obila Nairobi Adamson Bungei kod kamanda duto mag obila e kinde mane oroche ratich oganda ogol e tich kendo kawnegi ondamo mar chik. Bende gidwaro piny owacho omi japiny thuolo mar chwalo ratichgi kaluwore kod chik. Piny owacho ochul ne thieth jomohinyore kod hocho ne familia jomowito ngimagi. Bende gidwaro gikaw ting' mar iko ne joma obila ne onego. Jong'anyo madibed ni pod obila odino negi gidwaro mondo owe thuolo. Jood bura owito oko paro mar chik mar omenda ma higani kaluwore kod apend chik 115 mar katiba. Jolweny mag KDF oduok e kembegi kendo jatend migawo mar jolweny Aden Duale mondo oriemb e tich. Mogik, mondo wechegi kik nuore kendo e kinde mabiro, piny owacho nyaka luw pend chik mar 4 kare mar 2 mar katiba mawacho ni Kenya en piny morwako duond buche duto mopogore opogore. Jael Lieta, Ramogi TV.